Obila e kaunti ma Migori ochako timo nonro kotenore gi nek mar wuod jaod bura machon mane osenindo Herman Odhiambo Mamba manochwo gi pala mowito ngimane otieno mane piny orugodo kawuono e boma ma Migori. Rawerano moseyangi kaka Mike Omamba ne oyudi kowito ngimane machiegni kod kama ne odakie e kar dak ma Police Line e boma ma Migori. Familia mar mosenindo kotelne kod MCA ma North Kanyamkago George Omamba wacho ni pok ging'eyo gima ne nyalo kelo nek mar wuodgino kendo ni gidigiher mondo mi obila otim nonro mapiyo. Kawuono gokinyi wayudo simu mobuogo ahinya ni chalo ka gima oyude but ode konindo to remo wuok kuome. Koro kaka family ne wamane machiegni waringo wadhi. Unfortunately wayudo ka ochwoe pala, nonindo auma, ochwoe pala on the left side of the heart. Ane mana tan aloke kech onindo auma, koro kaloke kang'iye to ayudo ka pulse mare ok ti, en very cold, nyiso ni nosetho. Kaloke to remo wuok mang'eny mane indicate ni nene no ochwoe pala. Buok matut ahinya kaluwore gi thone. Mike en ng'ama muol makata osiepene ong'e ni Mike ok jalweny. Mike onge dhoge, gik moko te otieko gi nyiero. Wakia gima ochulo ni. Ne wakwayo ni jomonego mae gima ne kodwa gima ne gidwa nochul. Ng'ama ohero ji. Kendo ng'ani nego Mike sama wan ganadha liel e dala. Osiepo ji te kendo kineno wenge joma nika kuyo makowa. To adwa kwayo security agencies ni wan kaka jo Migori ma support broad based government nyaka gitinwa magi bring the killers to book. Magi achiel kuom singo mane Raila oketo gi Ruto ni nyaka pinyni bet secured. Koro jomonego Mike nitiere apparatus moromo ma wang'eyo ni gidhi makonwa jogo.